program ne dhi do siling 15,000 sikunde mag piny owacho. Pesa ni bok wang'eyo ni wabro lwana ni be osegole. Podi. To bende ok apar kobro romo. Nikech king'iyo kit gigo midwaro e sikul. Nya neno admission letter mar junior secondary school e sikul moro ma Kajiado. To gik moket ne janyuol kende ni nyathi dhigo. Nyaka kom plastic. Iwacho no japuonj janyuol odhigo. Koni janyuol nyaka chul pes desk siling 3,000. Iwacho ni janyuol nyaka ketie pes project moro siling 10,000 parents project. To gi gik mang'eny. VOJ kawawe pesa kama sirikal tero ikruok mar junior secondary school ok ber kata matin. Wawuondore. Adwa miye ranyisi. E gweng'wa nitiere sikunde primary mang'eny. Wan gi Gubei malo to wan gi Baropuk tok dalawa. To tok Baropuk nitiere sikunde moko kaka Sirembe, nitiere Keyo Kodindo, nitiere Ngulu, nitiere Kamnara, nitiere Ndera primary. To magi sikunde te manyo nigi jo grade 6 monego be ni dhie grade 7. Ok aparie ni nitiere ikruok mar sikunde gi te makwanogi kopogore gi Gubei manigi Gubei secondary school e bathe. Sikunde makwanogi ok aparie ni nitiere kama chiegni magenyo yudo lab maka jo grade 7 obetie to bedo ni leso nitiere mar lab kuma de gidhie machiegni en ginyalo dhio bar Chando Girls kata angidhi Gubei kata cha angidhi yo Nyawita ema gibro yude secondary school. To king'iyo gi gin sikunde mainga uchiel mangiso ni odiochieng' kodiochieng' bro bede sikul madhi e secondary school tiyo gi lab. Lab mar jo secondary school ni ok ni nono. Nyithindo mar jo secondary school form 1, form 2, form 3 bende tiyo gi lab ni. To bende gitiyo kode mang'eny nikech form 1 nitiere chemistry, nitiere biology, nitiere physics. Agriculture manyaka ti gi lab ni. Chaki mede gi 100% transition. Transition ma nyithindo bende ng'eny ni sunde moko ma sunde sani bende struggle. Secondary go struggle nikech nyithindo ng'eny monego ti gi lab. To lab ka nitiere gik mitiyo go. Kedhi lab ni dhi neno. Nitiere specimen. Nitiere chemicals. Nitiere gik ma lab ni tiyo godo. Maka jo Keyo Kodindo dwa dhi bar Chando. Kata jo Ngulu dwa dhi Gubei tiyo gi lab. To nyaka sikunde ni temang'owa nyiewo gigo gi magidhi tiyo godo. Bende sikul nigi pesa primary school mar nyiewo gigo. Ka sirikal to koni bro miyo nyathi ka nyathi siling 15,000. Ka choe ma ok ger gi sirikal. Lab ni bro ger gang'o? Jopiny. Onywandore. Ikruok